Nairobi. Duol mochung' ne riwo wi oganda e pacho ka NCIC oyango ni pod gidhi nyime kod romo kod kidienje mopogore mag oganda kod jotelo mawuok e counties ma Kisumu kod Kericho e neno ni otiek chutho tulo masakasa e kind joluo kod jo-Kipsigis. En twak ma itimo ka oting'o nyaka jolony ahinya to e weche mag kiewo ma bende en achiel kuom gino mosekelo pogruok e kind tend Kericho kod Kisumu. Commissioner mar NCIC Philip Okundi oyango ni romo go chiegni nyuolo olemo kendo en kod geno ni governors ma Kericho kod Kisumu machiegni biro keto kokgi ogirimiti mar kelo kwe. Oyango ni NCIC bende dhi nyime kod kelo kwe e tong counties ma koko okwako e Kenya ka. Omedo ni kind counties 47 go 33 ni kod ywaruok. Kisumu ka wasewuoyo kod gi team mar tagging all cabinet mare gimor kendo gidwaro kwe to gima duong' mondo wa determine gini maber koro wan nyaka wa involved ni multi agency task forces tenani surveyor mane county ka to gi national director of surveyor mar Kenya nyaka wane munyiswa ni to boundary miwuoyeni ere mane demarcate en mane wasedhi kuondego kendo wan gi winjruok achiel ni onge ng'ama opogore kuom beacons manobedo set and it is coming. Wachak wadhi kuom National Land Commission. From the issues we had, people were talking about the boundary issue, but I don't think the boundary is an issue with the people living in Nyakach and Soin Sigawet. The only issue which is happening in boundary is administrative, which it affects the administration, the Ngao, and the national government basically. So the people have their own issues in the ground. So the issue of boundary, one, it has been resolved. It will also be a positive change in the community. But what we encourage our people is let's live peacefully.